Governor, ODM odonjo e wach mar lweny ma omako Rigiji kod UDA ni. Kendo giwacho ni koloso to nyaka olos kaka jatelo ma ja Kenya. Ok ni jatelo ma geto dhoudi mamoko. Victor, mana kaka wawacho motelo. ODM donjo e lweny ma ok lwenjgi. Nikech ang'o? To ma en gima ochuno jo Kenya mangima. Nyaka gilose. Bende ne gigoyo ne William Ruto kura. Ne ok gigoyo. Jomong'eyo pek mar gini, gi lit mar gini, mar yuaruok man ka, gin jo Rift Valley to gi Mount Kenya. Jogi omong'eyo kaka ne gitimo campaign. ODM nyose donje odni, ma giketho odni, Victor. ODM chalo miyo modhi odonje ot moro moketho, ma koro wuon paro obiro koro ni mana nindo mana e center ka lakini pod odogo chiko ite pod odogo chiko ite e gima timore e od cha. Kendo winjo kochako rama ni miyo no nyaka dhi. To osewuoyo od cha. Ang'o matimore ka Victor? E piny Israel mabende nigi jolweny kata olony e weche mag lweny. Gin gi policy moro niya, ka jowasiki ariyo dhawo to ok inywak nyakonchiel. Sama jowasiki ariyo dhawo Victor, we gidhawo ma gihinyre ma ng'ato tur lak wadgi, ma ng'ato tur buomb wadgi, ng'ato jak buomb wadgi, tiende ni lwenyie ma gigoyo ka gisebedo mayom yom gite, to onge achiel kuomgi mabiro rakore kodi e lweny. Koro mae ne ok lwenj ODM. ODM gima timo ni kaka nyo gitemo matek ma jojensi okonyogi ma giso wigi ma gidonjo cha. Gin sani koro gichiemo. Ma king'iyo kama samoro CEO moro tam ne orumo. To kanye kama ging'iyo to ere kaka inyalo rwako ang'o? Ginyalo rwako ng'atgi kanyo. Weche mamutni ni PSS ntiere changes moko manyalo biro. Magi karata makoro ging'iyo nekech Victor. Achiel kuom gimineno jo Mount Kenya gi wuok tung' mosuo. Masa moro jowa ok ong'eyo. Victor jogi osebede sirikal ndalo te kendo ging'eyo mit sirikal. Kancha ni neno William Ruto temo gologi kidhi Kenya Airport kude mamoko gi. Maya achiel kuom mirima man ka. Nikech jogi oseng'eyo mit mar sirikal, jogi oseng'eyo ber mar sirikal kuom ndalo mathoth. Maka koro igweyo gi oko, tikelo joma moko. To ok nyal bedo negi maber. ODM nyoche kochiwo sira 4 ma gimiyo UDA loan chokonyogi. Sani kanyocha nago wang'a, tayudo ka joka odich, maka nyocha ne ng'iyo siepna waziri Johanna Mbadi, odich makata chiemo tami me kineno koti manyocha rwako, to ineno ka mheshimiwa mancha koti romo maber. Sani koro ineno ka koro koti ok dwa rome, long kineno kuma kete. Fundi manyoto nanga mokber. Ineno ka koro koti, tieni en gi tich mar ng'iyo ni ere kaka Kenya dhi mbele, kaluwore gi pek mar tich moyudo kacha. An gi pacha Victor. To da neno ni ODM do weyo mondo jogi ogore kendgi giwegi mondi ka sa pod ok oromo. Nekech gin ilombo gi koka gibiro. Mae sa gi mar neno ni to ere kaka ne ginyalo medo so tiendgi malach e piny owacho mar William Ruto ni. To gidhi moko lweny gi Mount Kenya, lweny manyocha gionge. Nekech kaka ni neno Gladys Wanga wuoyo, to Rosa Buyi bende wuoyo cha. Dhi chuno ni wajumbe ma Mount Kenya dhi chako duoko gi. Kae to koro jo Mount Kenya ka dhi neno ni kare jowasikwa ok en William Ruto. Kanyocha ni penjo Rigathi Gachagua kacha, ni to bende William Ruto nogo kode mbaka ka jakom kata ka ODM nyocha ne pok obire broad based. To wacho ni William Ruto no briefe. Kendo wacho ni ka Uhuru Kenyatta no nyiso gini Raila ber, to William Ruto no nyiso gini Raila rach. Mak mana ni William Ruto sani koro duogo gini onyiso gini Raila ber, gimbe koro giyieno ber. Koro gima ODM nyaka wach ka nyaka tim ka ni kiseyudo chiemo chogo ni e dhogi sani ne gisedonjo, gin gi chiema sani, gin gi chiema jogo yware aywaya, ging'i ni to jowa gi nikech ntiere bende joma ncha ka luo mancha ne wacho ni wadonjure sirikal. En sa mar donjo sirikal no. Wang'i ni jowa mathoth mondo support ma nyo chiu mar ODM ni kik dino mar jo Gen Z gima nyo gikelo ni. Jowa mathoth medonje sirikal kantiere parastatals, ere kaka ginyalo timo influence mang'eny, ere kaka ginyalo tiyo ga lot of influence. Jowa ma samoro ntiere kuonde magap dongo ne en board mane madong, ang'o madong
sani mondo mi wang'i ni sirikand ni Victor okony joluo moloyo kaka odhi konyo jogo manogo negi kura. Nikech ing'eyo ni sani William Ruto go kwano mar 2027. Wawe kelo sigu moro wadhi gido jo Mount Kenya kama ne gionge. ODM owe Rigathi Gachagua ogo lwenje gi William Ruto kendgi ka gisegore magiol eka koro William biro neno nang'o gini asetiekora godo we koro ang'i kuma tomo nade ang'i alternative madhiye. Okay. To mbesruok ma ineno ka dhi mbele mang'eny no giwerego en besruok adiera